Gino madhi medo liet mar siasa e ndalo mabiro, jood bura mag Kenya Kwanza wuok oko kendo lieko ni ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ne otemo kwalo ombulu mag yiero mar tend piny e yiero mokadho. Kuom ne tiyo kod jolony e weche mag lony manyasani mawuok e pinje ma oko. Ka giloso e laru mar od bura, jood bura onyiso Raila Amolo Odinga mondo owe wuondo jopiny ni ne okwalo ombulu mage kinde ma en owuon ema notemo kwalo ombulu mag jatend piny William Ruto. Jood burago bende oramo ni chenro mar bago alam ne duol matayo yiero e pacho ka IEBC e juma manyien e buora Nairobi en mar rocho chenro mag dongruok e pacho ka. But we're also glad as a coalition and as members of parliament that all these attempts to rig never delivered victory to Mr. Odinga and his team. Mr. Odinga has always claimed that it is the deep state and the system that rigs elections and steals elections from him. He not only had the system and the deep state, but he also had the means to hack into electoral systems and to those of his competitors.